TV. Kwa dhi wach matimore kaunti ma Kisumu, governors ma counties 14 manie alwora ma nam Lolwe dhi nyime kod romo margi makelogi kanyakla. Romo madhi nyime Kisumu ne ochakore odiochieng' manyoro ka giloso wi dongruok mar alworano. Watudri gi James Okoth manigi ler mathoth. James, erokamano kuom tudri kodwa e weche manyien mag migago. Kisumu riyo nadi wan gi lipot ka ni chenro kata romo mar LREB dhi nyime mochakore odiochieng' manyoro kendo governors oseyoro. Nyiswa ni to governors mage mantiere, ang'o ma itwak e wiye, ang'o ma gitemo chopoe kaka counties mawuok e alwora ma nam Lolwe? Erokamano ahinya Emmanuel. Achiel kachiel ka wantie Kisumu County kama romo mar riwruok mar LREB dhi nyime odiochieng' mare mar ariyo, kendo odiochieng'no ma bende igeno ni romo makama biro bedo mogik. Governors duto mag counties moluoro nam Lolwe nitie, kopogre gi governors ariyo, mano ma county ma Bomet kaachiel gi nyawadgi ma county ma Eldoret. Weche ma osebed ka iwacho kochakre gokinyi gin wechego eko manyalo kelo dongruok e counties 14 gi, ka moko kuomgi gin kaka ginyalo tiyo gi mwandu mantie nam Lolwe mondo giger counties gi kendo gichwal dongruok mopogre opogre e counties 14 gi. Ka maduong' ahinya en wechego mag lokruok mar kor lwasi kaachiel gi yo ma counties gi nyalo biro choko omenda omenda ma biro kelo dongruok e county ka county, to kendo mano ma gibiro choko mondo mi gimed chwalo dongruok mano kalure gi dwaro mar LREB, riwruok mar LREB. Antie ka gachiel kuom jalony e weche mag thieth Ngire Kamarogo. Wadwan mondo ng'iswa ni to COVID-19 achiel kuom weche ma LREB kata riwruok mar LREB osebedo kaluwo machiegni to kod weche mag thieth e alworani. En okang' mage ma riwruogni kata counties 14 gi osetimo? Ngire, ang' ning'iswa to gin weche mage ma counties 14 gi osetimo? En okang' mane ma gisekawo kalure gi weche thieth, kata obedo ni riwruok ma kama oting'o kuonde tiegruok mathoth ahinya moloyo riwruoge moko e pacho ka, to bende mano nyisre ei piny? Bende jopiny neno wach ma kama? Kanene Covid ochakre chiegni ni 3 mokadho, jotelo makae governors gi kargi 14 ne gibet piny bo giwacho ni gidwaro ni mondo gibedie gi jomoko manyalo nyisogi gima timre, mondo nyisgi yo madhi nyime. Ne giyiero komiti mar ji 21 moa e county ka county, kendo ne gikwaye ni mondo bed jakom mar jogo. Wan joma ne ochiwre, nok chulwa, to ne wanyisogi ni wayie tiyonu, wayie nyisou gima timre, tek ni uwinjo wach, uyaw itu, to gima wanyisou be mondo utim. Ne wachako tijnero. Mokwongo ne wanyisogi kaka pogruok mantie kind yo thurwa koni gi kuonde moko e yo mar landruok mar tuoni. Tuoni nokochakre ka, nochakre oko. Mondo chop kae, ne bro chuno ni jomoa oko mabiro kema nokele. Ni kaking'eyo ni ng'eny jowa tiyo oko, to biro ga koken weekend to gibiro e rusa mora mora. Ne wanyisogi ni mano nyaka wang'e. Mar ariyo ne wanyisogi ni jothurwa nigi timbe moko gi chike moko mamiyo gi jobet kuonde ma ji rome mang'eny. Moloyo ne en wach mar liete. Ne wanyisogi ni nyaka wawuo gi jowa mondo ging'e ni sani ok wanyal timo gino. Mar adek ne wanyisogi ni gik madwaro ni mondo timre e gik mondo geng' Covid no gin gik madwaro pesa mang'eny, to ne gin gik madwaro ni mondo ji olok timbegi. Luoko lwedo, rwako mask, kod bet mabor mok chiegni ahinya gi jigo. Ne wanyisogi ni mokwongo utim gigo. Gigo gin gik mok dwar pesa. Bang' mano, ne wanyisogi ni wabro dhi tiyo gi science mondo wanyisgi kuma tabu nitie. Science mokwongo mane watiyogo ne en dwaro yo moro
mwanyalo nyisogo jopiny ni gino biro kapod kochopo. Bune waloso gimiluongo ni model manyalo nyisowa dweche adek kapod ka Covid ochopo ting'e notimre. Bang' mano ne waloso negi bende yo moro manene kitiyo gi kompyuta tinyalo ng'ego kamoro amora ma tuo nitie e kaunti ka kaunti. Tinyalo ng'eyogo bende gik mane giketo kitendni, oxygen, jothieth duto te ne ginyalo ng'eyo mano be ne waloso negi. Gigi ne waloso negi nono bune gichako tiyogo. Ka gichako tiyo gi gigi, nomiyo koro bet mayot mondo giriw muchgi mondo gigol lweny nieri. To waseneno ka kuom riwruok nero sani koro Covid oseduogo piny. Ok wawacho norumo nikech sani wanie gima luongo ni wave mar 7 manochakre dweni to biro rumo dwe mar 1. Jogi osetemo bergi, wabe wasenyisogi gima gitimre. Bende paro nitie rem weche mag thieth e counties 14 gi, to kapo ni rem nitie to okang' mage ma counties gi kata jotend counties gi onego bi okawi? Rem nitie to ging'eny ok en achiel. Tabu wasebet ga e pinje Afrika kae ni kwachako loso weche mag thieth to waloso mna gimoro achiel kende, ok walos gi duto. Kwang'iyo gimoluongo ni system kur ka thieth koni ntiere sanduge 6. Mokwongo en telo, mar 2 en wach mar jotich, mar 3 en wach mar osiptande ma ji dhiye geko kuonde ma kako gergi, mar 4 en yedhe gi gik mitiyogo, mar 5 en pesa, mar 6 en gimoluongo ni data, gik mowuok kanyo be indiko gi mondo ji ong'e ni gin kanye. Gigo te ok beyo e counties wa. To tabu mosebetie ni onge county matemo loso gi mondo gibed maber dichiel. Nikech loso thieth chal ka tedo chae. Sani kidwa tedo chae, tin gi chak, in gi pi, in gi majan. Otimo mos kanyo kuom ng'iko